ni ngima ni malo, gharama mar maisha ni malo no. To king'iyo ripodno, Cleo, tibiro yudo ni joma tindo, jok ma hikgi gin 18 nyaka 23, to ok ywag ahinya. Dho dhano ywak, to gin to ging'iyo ni yes, maisha nitiere kanyo, gharama ni malo, to gin samoro gino ok digi ahinya. Mokwongo, wanyalo wacho ni thothgi gin jok ma sirikal nyogolo gimoro ni Hustler Fund. Inyalo yudo ka joma olo, kata sirikal wacho ni joma olo ahinya gin jo rowere matindo. Olo nyalo dhi timogo kata betting, onyalo timogo ohande moro matin, kata mag uso tong', kata mag uso samosa, gik machalo kamano. Koro gin ok gine ni ngima oidho ahinya. Kendo joma dongo, jok ma hikgi 50 kadhi mbele, bende ok ywag oreyo. To joma ywago oreyo gin jok ma higni 35 nyaka 45 ka. Aparo ni mage jok ma samoro maisha gin gi family ma samoro koka dongore, gin ma gineno pek kaka gichulo udi, kaka gichulo fees, ginyiewo chiemo. Jogi ema winje mapek sana. To jok ma samoro pod nigi dependent, gin gi jok ma ogeno ni Akleo tiyo Nairobi e Ramogi TV, nyalo oro na 1000 moro ka en owadu kata nyaminu moro. Iyudo ka en piny romrene dhi gi duogo. Gin e oganda ma samoro wacho ni ok ging'eyo ka piny dhi maber, piny dhi marach. Nineno ka wacho ni 72% ema wacho ni gin piny dhi negi marach. To nitiere oganda moro kanyo 12, gin 12% manye wacho ni wan wakia kuma piny dhiye, piny romre nwa dhi gi duogo. Ma king'iyo gichalo dhano milion 3.1. To kiyudo jok machalo kamagi e nonro ma itimo, kata kinde ma uketo kwan machalo kamagi mondo mi ochop kare, omi paro machalo nade? Nimar nitiere jok moko nikech wacho ni kwan ka kwan kata nonro ka nonro mantiere nyaka bed ni oloko ngima e kinde moro, kata onyalo bedo gi pek moro kata ber moro ma okelo. Jok mantie diere ka 12% gi kanoyudogi. Kitimo nonro ichalo japur. Kipuro nyaka ibi yude ni nitie cham moko mowuok mabeyo, to nitie cham moko bende ma awach nochalo nyaratrat, ok owuog maber ahinya. Inyalo yudo ka line moro nyiewo oduma ok owuoke, ka en oduma wich kama apim kamano, kata ka en rabuon, moko wuok maler, moko wuok gi migogi migogi moko e dendgi. Koro chalo gi nonro nikech idwaro keto pach jogi kumoro achiel. Nyaka ang' iyieke, kiyieke tigolo miudhi. Miudhi mokwongo mawacho gin jok mok dwar golo pachgi. Gin jo Kenya, to en ok odwa golo pache. Asto an gi ng'ato ka ma en to piny romre ne dhi gi duogo. En be nyaka iket pache mondo ing'iye ni ka ang' aketo ratilni to giromo nade. Mondo ka ang' adwa yiero gi, adwa yiero jok mang'iyo ni piny dhi matek, piny dhi maber, to kod jok ma nitiere diere. Jogi nyaka iketgi e kiwango. To sama iketogi e kiwango, koro nitiere gimoro ni koro inyalo dhi kidwa luwo lai kata ling'any mar jok mawacho mana ni gin piny romre ne gidhi gi duogo ni. Jogi chalo nade? Inyalo yudo ni samoro jogi nitiere middle class, gin e ngima madiere, kata gin e ngima